poke yudo. Sakuro dhi kama wawang' wang'e kanyalo yudo wach moro mioro nwa kaende 2-3-6 jomoko puoya wacho ni omondi kasri akasa in kare od bura ibro dhi nitie jomoko mabe wacho ni onego bed ni ioro negi kony ripenjna ka onyalo konyo mamano mamano dware kwa konyo kendo mamano koro wachno obedo abro kawo wachno mondo kwatieko to mondo aluwane wachno. Okay, Eric yie imake lwet jo comedy mani piny kaendi giyie ni tiyo ne joma tiyo mbele kanyo ma indiga Paul jaka Kemb jaka Mbete wacho ni yie imake lwet jo matimo comedy mani papod ni piny mokwongo pod itimo comedy koso comedy to kore we sani to koro okane kantie nyiero ma jokenya dwa nyiero sani jopiny sani weche ochacho ngima ni malo jonyuol onge school fees ji onge mogo mafuta be ni malo kati ng'eni piny owacho be ing'eni treva gimoro timore kato nyaka wachni ing'eni kaka wuona chung taketo $160 aeto kinya duoke 140 to ubro mora mora koro sani to aneno ka jarege moro nower to wacho ni do you see anything to smile about? I don't think there's anything to laugh about until waduoko maisha piny until jopiny ni kare wabro konyo jo miji nyiero kichana ja miji nyiero kaka Churchill nokonyo mago be chenro mowango lakini sani komo betika chenro duto en konyo jopiny gi ngima mani malo tok ni koro manisha ni okanyal konyo kijana no kata okanyal konyo ngeso makinyni wan Mombasa watimo gimo wacho no gi nyamino ma Uganda iluongo ni Ann Kansime watimo talent search and encouragement in Mombasa Fort Jesus koro pod watimo gigi lakini sani to okapar ni ajami jinyiero iwacho ni chono ne jamol jalombo ganda to sani en jaked ne oganda sani wakedo ne oganda Trevor wacho in jathuru ajanya kacha poko nyisna Eric ni